gima rach. Mano makosa, mano gima ne wachunge, mwase uwe, mwase kwero, mwakwedo. Jo West Valley nyaka yud mikakati mayot, kata ka gidwa downsize, to nyaka chul ji. To kik riemb ji maonge consultation. Agriculture is devolved. Mano nego bitim Sony be, jomoka Sony kik tim kamano, jomoka Mumias, jomoka Nzoia, kik ni wabed ni kendo japur maincha tiyo maber e factory, matiyo chamel kata muoroni, kendi dwa riembe tich. Mano makosa. Mar ariyo, chudo mag niang'. Ang'eni sani ichudo haraka. Kendo treva ng'eni ito kijapur, ana japur niang', mang'ado niang', kenda yudo pesa e niang'. Koro kipuro, to bang' jumbe 3 tichuli. Mano gima ber. Koro pur ni, nyakwa tim, kisepuro niang' itieki, itim, duduo kende, otim chopping maber, chaki ol fertilizer, chako ti, irite maber, kise olo CN to dongo, to kendi chaki ng'ade bang' dwe 9. Mane kako nego bedi. Koro watimuru kaka kijende. Kijende odonje niang', kijende odonje pur mar bando, kijende odonje pur mag alode matino tindo. Watimu irrigation kwa nyalo be joma ni gi access to aoche. Mondo wabed ni wayudo gik matino tindo, gik wanyalo konyo ngima wa kaka jomodak dala, wanya uso moko mondo wayud go pesa. Mondo ok ni koro waywak ni cost of living kata ngima tek. Joma seyo jatend piny